mabor. En mana ni chuny moro nya neno kodonjo bang' tho jakom kae. Mokoro tinga lot of confusion. Nikech sani aneno kata jok mane nyal ringo ka campaign jakom sani go koko kabisa. Mabenda wuoro ndo kara nena manera. Gini mane gigo gitamo bedo president tu kosenena mane watimo negi. To be kirango gini mang'eny na walo moko mang'eny maonge tiende. Yen ni Sharon wasobedo go ganda moro ma young people obedo gia di level moro ma ogin gi China mane wan go. Niwinjo chiemo ka jakom no chungwa na veterans mage. No chungwa ka veterans mage nikech sama ne wa join politics. In fact aneno ka it a lot of misconstrued stories in this issue mag succession mag jakom. Adier manya sai sani. Awinjo kata korengo ajone ne senior politician. Orengo senior politician yes by election. No kuonge yere ni joma sani ni bunge. To e wach mar political popularism to gin ganyang they are at par. Iwinja. To kolo kidwa kwani young people maguru bwani. To Tom Kajwang is ahead of everybody mineno ke bunge kai. Enan Tom Kajwang okuo, but Tom Kajwang is senior. Maroraka. Actually is senior to these people. Kikori wacha dier ngaman gi story manyalo wacho ni kaneji gore ne watimo guma. Tom Kajwang. Not these people mwinyo mawalo kaji. Jogi ne onge 1992. And they were also big people. But they could not brave the occasion. Kapi noso ya wale to kuro gibiro nuane wantie ne wan kama. Tiani gini chanda Sharon ni kichingeyo. Ingeni kidwa timo gimoro Sharon ni kuonge identifying amedwa timo gini. Ingeni sani wan gi nyao mori luo kai ma jowa mang'eny onge tich. Jowa mang'eny onge opportunities. Jowa mang'eny onge school. They are just there. Iwinja. To gine joma josiasa gipongo. Taja one politicians wagin. Kechingeyo Sharon, I come from an intelligent family. Your intelligence will advise president correctly on what is on the ground. Some of them will regret very soon. Nikechi gimangeyo. Nesani emo nego jikuongo winjire monde. Bwa winjire no wadwara ngo. Tangu wadwa miyo president. Tangu miyo ma president kelo nwa. Kechira jakom Raila Odinga maniji rally behind him nithi bedo president kuro onge. Okena question mago koko. Yo mane no kajo wago ikokoni. You will not control this family. Ike jaluo ni makuro tingo, jaluo ma jamriambo mogik. To tingo jaluo ma bende oso thagre ma kamora mara ma diyudi pesa. Obro dhiye makito wuondi kato wacho nyadiri ikia. Otingo jaluo ma bende principal ma braro ni ngima chodhi nyime. So gima duong mo nego explore monde. Onego kuongo injire kako ganda. No okbolo mwadwa ni jokawni. Mondo kigwa kawa ka giri numbers. To kocho pokamide kwa ede betu kuro hongi. Nike gimadi ketho nwe gini. And I'm telling you. Ingen jiwene ki samo wali to politician. Man is just one program. Go kura is another program. Kura bokwan bende is another program. Kura mokche makuri di pogo telo. Ukurali mani upongo. Okujo sesa manego okoko. Nuani broad base. Wani sijui ngane. Nuko kichunga ngane to kubi yeri region ni. That one will not be there. What is going to guide are those process. Nuba ama kura soku wani kura. Ruto bedo president. O juluo bido gedi. Ombula dima no bedo recruited. Kendo kanyo yo intelligence very malich. To ngane bido gedi. To ngane mangane kane bido gedi. Kura kanyi midi pongi lemo. Omiwalo mana neno kangen kai. To kane kode konyo wa Sharon. The truth of the matter is we need a reconciliatory tone. One jo broad based but one jo ODM. Pokwa chopo kamwa mix kie. Bujo luo ma support President Ruto. Mano ken another forum. Nya winjo kada kugae mar luo dwa koro dwa kala lama kendo. Nkecho wacho ni jorodhi. Edwa rodho nga. Odwa garodho nga. Nyathine mondi mo dwa garodho. That is total dano gimarache. Tene no gae. Mone obeni kweyo. Jigore jitumare nadi ni jaduong. Eno ena ngani adwa ni mondo winjire. Ngani adwa ni mondo winjire. Kaka sani wan go problem. We have not known no defiance marorengo kumuburu akanye.
En maro renga as a person no. Kose nitie joma chwalo rengi gini. To joma chwale gi gin nga. Gin joluo wa. Gin oganda moro. To buru in. Ang'o miyo kiwinj wach. Ibe joma machwali. Ang'o mokuni. Mondo wakuong wabedi ot. To mae momine no ka aji oganda no. Wan gi mama Eda. Ma everybody was rallying i ode. Wadwar mama Eda waket piny. Mama lungu jogi. Openji gini iri larangi nyawadu. Nyochi neno kata propaganda mane jogi oketo kama ng'eny. Mama nyo clear. Tok mama clear nesi jemoko gino krachine. But she wants peace to be with the Luo Nyanza. To uning'en uso reduce, joluo uso reduce gini. Makoro wachal na joluo, wachal na ODM en party ma joluo. Wiwil jo Mombasa nti neno ka jo giru wuoyo kai. Koro gima timore Sharon. Mondo wakuong wa ajiji gombul ma meaningful. Ing'eno ombulu inyalo kawo to goye bende seche moko goye. It is useless. Inyalo kawe to goye bende onge gima dhi konyo go kata president. Wachal ng'ama oketho ne president kinde. Gima wakuong watim wa interrogate ourselves. Wapenjreni no okay. Kwa dhi kawo kura. Wadu approach nengo ka joluo kata kako ganda mag ODM family. Wadu approach kura ni nade to kwa kawe. Wabru winjire nade kaki goye. Ang'e Nduku biro bedo keso monwa paro makamano luo tem nang'o. Akeni nene yo machal nade odonde. Watem nang'o. Erokamano nyamera Saron. En mani twak bila ni ma twak maber madwa nu manye time ma unye kwa onagi ok nye tich. Seche makamagi magi we